kawere gi weche mag modhi mabende rang'iny margi ni piny. Douglas Kanja ochamo muma ayanga kaka Ogai mar Obila kendo koro chako tich. Kanja ne ochamo muma e chenro mane otak kod Ogai mar doho, kama bang'e odhi e nyasi mar osidhe ayanga, nyasi mane obagi kar jot mar jatend piny e buore Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto otiyo gi thuolono mar nyiso Kanja mondo mi oti ka oluwore gi dwaro mar chik. Jatend migawo mar Rita Kithure Kindiki ne omiye ayanga mwandu to kod gigo mag tich. Country with integrity, professionalism, and dedication to the welfare of its citizens. Equipment, let all of us, irrespective of who we are, the offices we occupy, our status of whatever nature, obey, respect, and submit to the rule of law. It is a cardinal principle for us to secure our democracy and to remain a stable, progressive nation.